pok adonje but aparo ni wabro twak maber. Machiegni ahinya kendo amor mar bedo kodi kaendi. Akini Chris Owalla mana kachako kodi apenjo mapenjo nyakwarom gajuong kaka MCAs magi osetiyo kuongo mondi ni wuok e county mane. Awi county mang'eny. Adak atiyo Kisumu gi Siaya. Mani yiere. Kama onyuola en Siaya. To atiyo Kisumu, to atiyo nyaka Siaya. Migawo ma atiyo go tiyo Lake Region no duto. Koro an gu experience. Counties go duto ma Lake Region. Kichako Migori bichopo nyaka Busia. Koro asebedo kwa tiyo machiegni yore mege loch gwenge. Loch gwenge nyaka ne bi higa mar ne ngeno wago kuran katiba 2010. Ai ochak yiero mokwongo ne 2013. Mano yiere ji mokwongo iwach mar devolution. Koro wasebedo kwa tare kod gi wasebedo kwa gombaka wasebedo kwa but gima wang'eyo no devolution or loch gwenge. Ne en gima ber ahinya ma ok nyal pimo gimoro. Kech kido kaka sani sirkal chal ka bed ni wange devolution koro chandok achiedh nane koro ng'engi pinje moko makaluo mane ko support sirkal kech yudo ka ng'ato sirkal jowacho no nyaka bed shareholder yaki yud gimoro sirkal. Madiwach ni dongruok oseneno. Dongruok gima ne wa expect pok wayudo devolution. To nitie matin mopogre kod ka onge kabisa. Kane bed devolution onge eng'omoyo wawuoyo ga seche moko no onego wata devolution maber. Kesa ni wuoyo ka kia Siaya Nairobi no bed Siaya. Kia Kisumu Nairobi no bed Kisumu. Koro ka Nairobi no bed Kisumu onego bed ni yudo tudok matut go sirkal ma Kisumu onego bed tudok matut go sirkal ma Homa Bay kia Homa Bay onego bed tudok matut kod sirkal ma Migori go sirkal moro amora mi aye. To gimwasana en higni 10 mokalo. Achiedh nane osebedo mang'eny mudo lak osebedo mang'eny. Iyudo ka kuonde ma gik moro bed ni watimo kata counties wa kata timo go MCA kata kirango wach MCA ma temo wacho MCA no mondo chike mat konyo ngima dhano. MCAs onego bed no girango kaka sirkal ma executive tiyo mondo tiyo yo makare. Ai onego bed ni gin machiegni kabisa gi jopiny yaka gitong'o representation. Kito kinyal timo representation ko kichiegni ng'ama idwaro represent. Koro yudo thuolo ne ng'eng'ne MCAs bor gi japiny. Gima giwacho gima japiny bor. Oka gitimo oversight, oka gitimo gigo kare. Oka gilos chike manyalo loko ngima dhano mondo obed onengima maber. Tiparo ni mano timore nikech ang'o? Otimore nikech achiel kuom yien sama wayiero ji kwarang to be wayiero ng'ama kare. Mar ariyo kwaso yiero jogi dhi bedo ing'en sama be hinyo kiyiero MCAs kata konde kata Kisumu kata Siaya. MCAs gi dhi chako dwaro pesa kuom executive. Ng'en executive budget maduong'. Koro gichako dwaro pesa kuom joka. Koro tich mondo mitim ok inyal. Mar adek yudo ka staff mondo bed ni konyo MCAs loso chike kaka technical staff. Yudo no pok obedo promoted higni 10 mokalo go. To ok ondik the right staff manyalo konyo loso chike kaka robed wan gi legal unit assembly makonyo rango chike, wan gi research department makonyo timo research mondo eka chike bi mabeyo. Yudo department gi duto okolos gi yo makare. Makoro mano to dine governor. Din assembly. Assembly service board. Nugu teko mar ndiko jotijgi. Koro gin mag ndiko jotijgi mati assembly. Koro gin magirocho ngima mar devolution. Tek bedo ber mar devolution. Bro bedo na maber kwan go assembly motegno matiyo jopiny yo madware kaka chikono wacho. To kapod wabedo ga assembly mwaneno ikaluoka gi to pod mudo lak. Kati bedo governor maber to oversight onge. Oktim malongo. Oktire kata mana piny modongo kata na America. Oversight nyaka bedie motegno mondo mi ng'ama ni tich telo otikare nikech kata mana in ka onge ng'ama rangi Charon be timo giche maber be timie gine ng'ama rangi biro miyo ka idwa timo makosa
titimo gino kolingana gi chik. Owalla karam daka pok wang'eyo ni seyo dhi ne ng'a karam naka dhi ne japiny ma bende yiero MCA apis nikech jopiny bende nitiere kod ting nikech wan bende dweche karam na bang' higni 5 wan em wadhi kacha to waluto ne MCA ombulu kaluwore kod kisera mag ombulu ma bende gisebedo karam naka gisero godo jopiny. Kata kamano thuolo en higni 10 chakre ne loch mag sirikande mag gwenge chak tiyo kaka Chris Owalla jala ma bende osebedo ka kedo ne ratiro karam na mag oganda. Inyalo miyo gedi e wi 10? Nyalo miyo ariyo wi 10. Ariyo wi 10? Yes. Aboro no dhi kanyo. Aboro lal nikech gima geso timo maloko ngima dhano. Kidhi hostel today. Yath ng'en onge. Jotich mindiko kod to ng'en hostel en gima lich ahinya ngima dhano. People jomoko modho pi ma yawo, pi modho go dhok, kama jamni modhe, ema be podu modhe. Ndeche kuonde moko nitie iyawa to kikale kiny to ok nyal dhi kama idhiye. Iyawe one way to koro onge kama dhiye. Classroom nyithindo ma pod ECD main function mag county government. ECD go pod ng'eny gi jopuonj makare onge. Kirango wach kata ma public participation monego bed ni gilose chike mondo jopiny otudre gi sirkal yo makare ok time yo makare. Ting'en kokitimo tudruok yo makare to gimiloso no kata iot nyalo bedo semo kona ai in idwaro ringo to idhi ng'iewo ringo to joot ok chamo ringo to giwinjo mi ringino to gin ka gichame nikech ok en gima giparo nikech kunde ka kinde kiketo pesa kama dwarre ka waji go mbaka nwani wadwaro mana ndara or wadwaro deep wadwaro agriculture kiketo gi pesa no ibedo ka gibiro bedo mamor and gibiro rito to kinde ka kinde mido ka gimia wacha na boro ni onge nikech MCAs wakoso yiero office ng'eny giringo jopiny ok agedhe go mbaka gi jopiny gomba gi jopiny ni giluoro mologi mana mora nikech giparo japiny biro kwayo gi nikech ne gidhi office ne ginyiewo their ways to the office gichulre ginyiewo jopiny gu pesa e gidhi office koro duogo ne japiny mondo gigo mbaka ok yot. Ang'eno kiny maka una dhi bedo